Sani mano mar Zoom entiere e kaunti ma Homa Bay, mano Mbita e kaunti ma Homa Bay. Janet, kiwinja okinyi ma kawuono oyawre, ichiew nade e kaunti ma Homa Bay kono? In bende anyalo mana miyi thuolo mar mondo mi ilernwa ni ere kaka itudori kod tuoni mar spina bifida hydrocephalus, Janet. Erokamano Joyce, ago erokamano maduong' kuom miya nafas machalo gi ma. Nyinga en Janet Obengo, an nas ma otimo speciality kaluwore gi nyithindo man gi special needs, machiel kuom gi en neuro spina bifida gi hydrocephalus. Gi sani to antie county mar Homa Bay, atiyo e alwora mar Homa Bay gi migawo miluongo ni Untold e alwora mar Homa Bay. So asetiyo gi nyithindo man gi spina bifida kuom higni mang'eny kendo agone Nyasaye erokamano kuom miya nafas majaber machalo gi mano. Omiyo agone Nyasaye erokamano kuom nafas machalo gi ma mondo wapuonjre ni spina bifida gi hydrocephalus en ang'o. Omiyo odiochieng' ma kawuono en odiochieng' maduong' ahinya nikech en odiochieng' momiyo jogo man gi tuo machalo gi ma nafas mondo piny ngima ong'e ni tuo ni nitie to ok onyiso ni ok gin dhano, gin ji manyalo dak ngima ma kawaida mana kaka ng'at moro amora maonge gi tuo mar spina bifida. Erokamano. Erokamano ahinya Janet Obengo ka intiere e kaunti ma Homa Bay. Akia nachak mana kodi. Ang'o momiyo odiochieng' ma kawuono oket tenge mar mondo mi otieg jopiny ahinya ahinya kotudore kod tuono mar spina bifida kaachiel kod hydrocephalus? Tiegruok ma kamano nyalo konyo e yo machalo nade, Janet? Erokamano Joyce. Ago erokamano nikech en nafas maber ma piny omiyowa mondo wang'e ni tuo mar spina bifida en tuo mantie. Nikech e ndalo mosekadho ka ng'ato nonyuolo nyathi man gi chandruok mar spina bifida, tuo mar lumbru to gi hydrocephalus wabro wacho ni en ang'owa. Thothne jonyuol gi nok ter nyithindo osiptal kata ne gipando gi kata anyuola seche moko ne ok dwargi. To odiochieng' machalo kama miyowa nafas mondo wang'e ni nyithindo gi gin gichal achala gi nyithindo moko go monego wamigi mana special care mana kaka nyathi moro amora. Omiyo kaka janyuol ber mondo wang'e ni nyathi man gi spina bifida to gi hydrocephalus ok onyiso ni opogre gi nyithindo moko gi. En aena tuo ma ng'ato nigodo ma korite maber to onyalo dak ngima maber. Omiyo odiochieng' ma kawuono en odiochieng' ma jaber nikech miyo piny ngima waneno ji mosedak gi spina bifida mosedago ngima ma kawaida kendo waneno jogo ma Nyasaye osewuotho godo e okang' mopogore opogore. Omiyo odiochieng'ni en odiochieng' ma jaber. Erokamano. To Maureen, ang'e ni ber ka wachako twak marwa, ok Maureen, Janet. Maureen anga biro iri, bed abeda mos. Janet, kapod antiere kuomi, in kaka nas, jalony weche mag thieth ma wantiere godo okinyi ma kawuono, isebedo kidil kod nyithindo mantiere kod tuoni mar spina bifida kuom thuolo malach. Nyakwar Ramogi Ajwang' moro nyalo bedo ni nenowa okinyi ma kawuono, to po nono penjore ni to kawuono jo Ramogi obago twak machalo nade? Spina bifida ni kod hydrocephalus en tuo machalo nade? Ochalo nade? Mana kinyalo lero ni Nyakwar Ramogi Ajwang', Janet. Erokamano. Koro kwachako gi spina bifida, spina bifida en tuo mar lumbru mano nyiso ni ka miyo nomako ich e ndalo mokwongo, lumbru nokolosore maber kaka onego bed ni obedo. Nikech Nyasaye ka chweyo dhano onego bed ni lumbru duto te bedo formed completely e dwe mokwongo. Mano chakre odiochieng' mokwongo nyaka tarik nyaka ndalo 28. Omiyo ng'enyne iyudo kata ka miyo pok ong'eyo ni en gi ich, by that time yudo ka nyathi already osebedo gi shida. Koro nyisre ni message ma e brain kadhi e del kuond moko go ok dhi maber nikech lumbru cha nigi nafas. Nitie kidienje kidienje mopog e lumbru monego bed ni riwre kamoro achiel. Omiyo kok giriwre maber, seche moko kelo pek. Omiyo en gima miyo nyathi bedo gi challenges mopogore opogore. Mar ariyo, kwaloso ewi hydrocephalus. Hydrocephalus en tuo ma nyathi yudo konyuol to wiye chako bedo maduong'. Nyasaye ochweyowa ni e wiwa nitie pi maringo ka e obwongo kadhi e lumbru. Kendo bang' mano to odonjo e del kendo ochako odok olosore. To nyithindo man gi spina bifida kata tuo mar lumbru, ng'eny gi yudo ni leche ka ma ywayo pi kata ma pi no kadhe nikech ok olosore maber, pigno seche moko chwer. To bang' kotimnegi operation, nyithindo moko bedo gi koro wigi chako bedo maduong' nikech pig cha Dhi mondo ji odog, ochako odogo pong'o wiye. Koro ema ang' ineno ka wi nyathi chako bedo maduong'. Nyithindo moko inyuolo ka wigi duong', nyithindo moko inyuolo ka wigi tin. To ka ndalo medre to pigi cha, nikech ok oyud nafas mar wuok, del ok kawe maber, wiye koro chako bedo maduong'. Erokamano. Erokamano ahinya Janet, ka intiere county ma Homa Bay. Make